wach moro kanyo Sharon mambe ne pok wawacho. Inyalo paro ni ineno mana kaka koro duol mar soro osuru osebedo koketo johala tesre mondo mi ogol pesa. Eye kanyo gigo dhi bedo mag koro bedo gimoro miluongo ni koro in kod pesa mibandhi gi duol mar soro osuru to ok inyal chule. Ubedo kod pogruok e paro e yor pesa mibandhono. Ka pogruok e paro no bedo, chik oyiene jachulo osuru ma iluongo ni taxpayer mondo many yo monyalo dhi mondo oteg godo wachni e doho. To chik mar omenda ma higa mar 2002-2003 ne keto gimoro kanyo ma bende an gadieri ni jobura okadhe ni mondo mi sama ibedo kod pogruok e paro e yor pesa monego bed ni duol mar solo osuru kwayi kaka jachulo osuru mar loko, to ni mondo mi idhi ping wachni e doho mar pingo case miluongo ni Court of Appeal, dwaro ni mondo ichul kwana tamalo 20 mar pesa mane upogoru kode paro gi duol mar chulo osuru. Koro ka wawuonde ni pesa ni ok en pesa matin, to ket ka mondo mi dhi e doho mane gima nyaka ikwonge tim. Nyiso ni ohendni mang'eny dhi podho nikech kuom ranyisi ka wakaw andasebedo katiyo gi ranyisi mar Keroche cha. Kineno pesa mane gipogore gode paro en kod duol mar cholo osuru mibande en bilion. Koro ka ng'ato dwaro ni mondo ikwonge chul kwana tamalo 20 mondo kidhi e doho, gik moko ariyo timore. Nyiso ni ng'ano e yo ma chuok nyisi ni ok inyal dhi e doho nikech ok inyal chulo pesano. Or ka ok inyal chulo pesano, chune ni koro mondo nyaka ilora kambi. Sama iloro kambi, para ne ji adi manyocha ondik ka Keroche kanyo, kata directly kata indirectly. Jok moko manyocha oyawo ohala nikech nyo kambi no ni kanyo, jok matedo chiemo mapidho joma tiyo kanyo e yor hotel, jogo manigi geche ma ji idho kadhi e tich kuro, inego uchumi mangima. Koro nyaka wang'i kaka duol mar choko osuru ni kik wabed ni waketa bunde e wi jo ohala ni en osuru emidwa choko, to kilosone yo manyangafu e yo makare monyalo yudo godo pesano mondo ochuli. Erokamano ahinya Molen. Makoro wacho ni kata mana kaduoki kata mana twak Moses onge kuma dhi ridore nikech kitiyo tij andika bende